Sakwa Awendo. Erokamano ahinya machiegni. Ma en rameny piny. Ka bende ang'eyo ni intiere kod lony e wechegi mag mbolea. Wasebedo waseneno ka twak mar mbolea ma bandia medo mana nyayo paro mopogore opogore e pacho kae. Ma en e gima ne pok waneno nyaka nene. Koso nitie higa moro ma bende ne nitiere weche mag mbolea ma bandia mane ipogo ne jopur to ok wanyal bedo gi ng'eny. Adieri manitie en ni e kinde duto mwasebedo gi program mar pogo mbolea, weche mag mbolea ma bandia nyaka donjie. Nikech ing'eyo kaluwore gi achiedh nade gi achiel ariyo mag jopiny, mibadhi nyaka donjie. To ma ok e mokwongo. Wasebedo gi weche mag mbolea michich go ni bandia, to nitie mbolea ma bandia adieri mosebedo ka donjo e program kata sama onge mipogo gi sirikal mar subsidy. Wasebedo gi mbolea ma bandia miuso e dukni ma kawaida kata miuso e back street. To nitie gigo makelo weche gi eko maparo ni abiro temo lero kanyo ero kwadhi mbele. Adieri manitie ni wan gi mbolea ma jopiny chich go ni bandia kaluwore gi kia. Mapani ema abiro lero kawuono. To nitie moko ma bende adieri gin bandia. To abiro lero kit mbolea, kit bandia mar mbolea ma inyalo yud e kata e rang'iny mar mbolea kata chich nade mantie. Iluongo ni genuinely fake to gi miparo apara ni fake. Koro nitiere mabandia. Mabandia gi nitie. Mabandia adier. To nitie bende miparo ni bandia. Michich, koro e wi kia no ema iparo ineno ka samoro japiny nyalo wacho ni en mbolea ma bandia. Nathaniel, iparo nang'o miyo wang'ni twak mar wach mbolea ni sewe awinjo kiwacho ni bende nitiere ka gin ga tiere. To wang'ni odwa mako liet ahinya. Iparo nang'o miyo? Dobed kit sirikal ma wan go koso dipo ni nitie kaka jopur gi jopiny ema koro chiewo. Adieri manitie ni ma wang'ni to koro odwa bedo maliet ahinya. Namba achiel, nyaka wawinjre ni higa ka higa thuolo mar japiny kata wach ni media osebedo assertive, media osebedo ka lero weche ok kata mana mbolea kende but weche duto mag mibadhi sani ni wan gi freedom of speech ma e kiwango mamalo moloyo kinde machon. Japiny bende sani wang'e yepo. Kaeto wan gi gik mang'eny mamiyo gigi inyalo nyisi kaka social media. To kopogore gi mano, program mar mbolea sani ni sirikal nodwa donje ahinya e support japur gi weche mag subsidy fertilizer. Koro ma miyo wach mar mbolea odwa muorore zaidi ma omiyo gimoro matin kotuome tiyudo ka en gima kwako piny mangima. Kwachak wamedo gi the fact ni kech nyo odwa bedo e Kenya ka e kinde mokalo kaeto ji mang'eny koro nodwa mako pur kaka achiel kuom gik manyalo konyogi in terms of thegore gi dhier to gi thegore gi kech. Omiyo wach mbolea no obedo sensitive mang'eny ma ka nitie gimoro amora matuome to japur kata japiny nyaka wuog awuoga oko motegno. Koro wadonjo anena e kuku mar wachni abende okelowa e twak ma kama odhiambo ma kawuono Nathaniel.